Komani kama odhi sideyanga nyasi mar nyisruok mar Mombasa ASK Show nyocha kore nyoro. Rigathi Oten kod jotelo mopogore opogore magin kaachiel kod gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir kaachiel kod jatend migawo mar pur Laktar Andrew Karanja e kind jotelo mamoko. Moko kuom jogo moyuoro e nyasi no koni gigeto nyiso chenro mopogore opogore mageto bende weche mag pur, ohala kaachiel kod kido gi timbe mopogore opogore mag dhoudi e kind chenro mamoko. Gachagua masani luorore e kuonde mag nyisruok kata miluongo ni vibanda biro chiwo twak mare ne jopiny bang' tieko luorore. Mombasa onge Mamangina, onge Fort Jesus, onge Mapembeni. But watemo nyiso gi gik moko mopogore monyalo yudo kibiro Mombasa, kaka kuonde mag chiemo, kuonde mag abal, kuonde ma ji nyalo riere, gi kuonde mopogore opogore. Koro show miyowa nafasi mar nyiso jok ma nyaka moa oko ni mage gik manyalo timre kibiro Mombasa. Mar ariyo en wach mar utamaduni, culture marwa, kitwa gi timbewa. Mondo ng'ato yud nafas kodhi kacha to ng'e ni jaluo kite gi timne chal kama, jo Kisii kama, Wakamba kama, jo Meru kama, jo Waganda kama, jo Tanzania kama, mondo wapuonjre nikech Mombasa nigi diversity. Koro wadwa celebrate, the theme mar this year is we want to celebrate our diversity. Katika hali ya kuhakikisha kwamba tuna support food security ya nchi. Wakati kuna kiangazi, sisi kama Kenya Meat Commission huwa tuna mop up ile ng'ombe ambayo labda wakulima watapoteza. So hapo sisi tunanunua alafu tuna process na tengeneza product kama canned corned beef. So unaona hapo tukiweza kutengeza hayo tunaweza kufacilitate food security ya nchi. Mimi najua kilimo kina faida lakini kama kijana hajui kama kina faida. Mimi najua mahali ambapo wanaweza kupatia msaada lakini wao hawajui kwamba huo msaada wataupatia wapi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni jukumu letu kama viongozi na wale ambao wanahusiana na serikali kuzidi kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa kwamba wakiamua kwenda katika mambo ya kilimo ni wapi ambapo wanaweza kupatia msaada.